Kopogore gi mano, ateri nyaka weche matimore e piny mar Sudan. Kama Jokenya 409 nyaka sani osegol e piny Sudan, kama lweny dhie nyime e kinde ma piny owacho dhi nyime mar reso Jokenya ma omoko e pinyno. Jatend migawo mar weche maoko Alfred Mutua owacho mae ndiko medo wacho ni piny Kenya bende timo matek mar chwalo kwe e pinyno. Bende yango ni jatend piny William Ruto bende twak gi jotend pinje mamoko mano mar chwalo kony e piny mar Sudan. Nyaka sani ji maloyo 500 osewito ngimagi e piny mar Sudan ka alufe mamoko bende nyaka gi sani koro osedar. Mutua nowacho magi e twak mare kod jatend migawo e weche maoko mano mar piny Canada mong'ere kaka Malea Jolie. 409 Kenyans, and we have more Kenyans living in Sudan. You find that there are Kenyans who are outside Khartoum who have decided they want to stay in Sudan. And so we are evacuating anybody who wants to leave Sudan, Khartoum. And I want to thank South Sudan, Ethiopia, and the countries that have allowed Kenyans to cross the border and be able to come here. We have evacuated also in excess of 500 other nationalities, the UN and other countries that are here. This is a war about power. This is a war for the sake of control. This is a war for the sake of war. So our goal is to make sure that we get to a ceasefire and also a peaceful solution. And you can count on Canada to make sure that there is an African-led solution.